wuya tole maonge kumwadhiye. To un kuneno gini political goodwill miwacho no ewa kuom jatendgi koso gin giwegi nikech ng'eni samoro jatendgi ema sigogi kokamano to gin giwegi ma wigi tek. Onge ng'ama dang' wach ni wiye tek ne jatendgi nikech jatendgi nigi means manyalo riegigo. Omiyo maga achiel kuom gik mawacho ni indicators manyisowa ni nitie shida ka. Kech jatendgi konyisogi ni dhiuru koni to gibodhi. Jatendgi konyisogi dhi left gibodhi, konyisgi ni right gibodhi. But gimwanene committee cha ni chal ni gin gi duonde ariyo magiwinjo. Nitiere jomoko kanyo machal ni dwaro ni mondo ji owuo to gin gitin. No nitie moko machal ni dwaro ni mondo gini okethre. Iwinjo? So ng'ama nyalo miyo gi tekono en jatendgi maduong'. Matiene ni pok omiyo gi tekono gi ngufu. Emomiyo waneno ka gima ma iketo wae show mondo watima mondo Jo-Kenya oneni kare ji wuoyo to onge. But gima ber ni waketo gimiluongo ni framework agreement mawacho ni kuneno ka gik moko ok dhi maber tunyalo ng'ado wuoyo mandalo 7 ji owinjore gi oko seche gimiyo gi chance giwuo gi jatendgi. Wambo miyo wa chance neno kaka wuono ne wan gi jatendwa, wawuoyo gi jotendwa, wan gi jotendwa mang'eny, wasewuoyo kodgi kendo gisiro wachwano. Wan sama nyo watimo gigo ok nwagocho negi nikech omiwa teko mwasudo. Kwa neno ka gini ok dhi maber watimo, kwasetimo to wadhi wanyiso jotendwa, ginyiso wan wasiro gik mutimo kendo ne gilando ken gini gisiro wachwa. Okay. To koro kare miyo gi ndalo